Ramogi juang machiegni waseduogo kar kae wacho ni okinyi ma kawuono okinyi ma jaber okinyi malong'o ahinya kata kinde machuok wacho ni gigi mosebedo kacha kakalo kendo gigi mosebedo kacha katimore nyakwa Ramogi juang okinyi ma kawuono bende ang' wayudo thuolo mag rango nonro manotim kata kod duol mar IPOA kotenore mano duol wacho ni obila ma pacho kae mano kotele kod Jafeth Koome mano ogai mag obila ma pacho kae bende osegolo nonro margi ni ng'anyo mar Azimio to ne otime yo machalo nade jomage manomaki jomage manowito ngimagi nomaki gi kaunti ma Nairobi kaunti ma Kisumu ne chalo nade nyakwa Ramogi juang tij obila e ng'anyo ni en mane mae penjo mantiere kama duong' nyaka koro ang' wachako kata girango bende nonro machalo kamano ma otim kod obila ne kwan gi chalo nade obila maromo nade mano maki kaunti ma Kisumu kaunti ma Nairobi mano kaluwore kod ng'anyo odiochieng' ma kawuono mano ang' wawinjo report kata ang' waneno report mar obila e wi ng'anyo nyakwa Ramogi juang odiochieng' ma kawuono bende TWAK odiochieng' ma kawuono en twagno malose tij obila e ng'anyo timore obila nitiere e ng'anyo tij obila onego bed ang'o wuoth koda nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch kendo koro sani wantiere kae kod jatend nonro kata jal mochung' ne timo nonro ka IPOA en duolno mochung' kata mag rango obila to timo tijegi e yo machalo nade nonro makamage itimo giga e yo machalo nade nimar okinyi ma kawuono wan gi mor mar bedo kae ka wantiere gi studio ma Nairobi kae wantiere ka kod Evans Okeyo ma ochung' ne timo nonro e duolno mano mar IPOA ka warange achiel kachiel achak kodi Evans osini oyawre kendo machiegni Ramogi TV iropenyo okinyi ma kawuono erokamano ahinya oyawre jothurwa joneno duoko erokamano kuom biro e studio ka erokamano ahinya kuom thuolo mar biro kodwa kae ang' wadhi nyime bende nyakwa Ramogi juang e studio ma Kisumu wantiere kanyo kod jal ma kedo ne ratiro mano mar kaunti ma Kisumu ka wantiere kod Audi Ogada jaked ne ratiro mag oganda ka en kaunti ma Kisumu Audi Ogada oyawre Kisumu chiewo e yo machalo nade okinyi ma kawuono Kisumu ochiew maber ahinya kendo waduoko erokamano ne Nyasaye ni wasebedo kwayudo koth manyicho wagombo kendo nyicho wageno ahinya erokamano ahinya odiochieng' ma kawuono watwa kendo wadalose ting' obila kata tij obila mokwongo adana winj pachi in kaka jadak e kaunti ma Kisumu ng'anyo ne odhi nade ni neno ng'anyo ka obila nitiere e ng'anyo e kaunti ma Kisumu chieng' wuok tich ni nene yo machalo nade tij obila aduoko erokamano ahinya ng'anyo en ratiro mar oganda ma okete katiba wa yo mayangre ahinya yo maler ahinya kendo en chapter 4 mar Bills of Right chapter mobedo protected e article 37 mar the constitution moyiene ja Kenya as individual kata ka na wuon anyalo ng'anyo kian anyalo ng'anyo gi kon gi group kata kawan oganda malach chik oyienwa ng'anyo an mane ng'anyo manyocha waneno kotimre e Kenya ka to moloyo Kisumu ka nyocha ng'anyo timore ma jopiny nowuok kaluwore gi ratiro moae section mawacho no mondo mi giter petitions maggi giter ywak maggi kuom gigo ma iywago ni chando wa oganda achiel kuom gigo ma nyicho giywago en ngima matek achiel kuom gigo ma nyicho giywago en bech gik moko modhi malo ahinya achiel kuom gik ma nyicho giywago en skul nyithindo madhi skul ting' mar somo dhi malo ahinya gi mamoko mano ema nomiyo ing'anyo to maduong' ahinya en adier mane jo Kenya oyudo sama nitimo election mondo ket ayanga mondo wachi oyaw saba mondo wachi ni kura nogore nade e Kenya ka to ng'ama noyombo to noyombo gi kura di mago gik mamoko manyo jo Kisumu wuok na oko koriwre gi jo Kenya mamoko mondo bang' sirikal mondo adier mamagi oyange lela erokamano ahinya kamano achiel kuom gigo momiyo ng'anyo ni ne dhi nyime odiochieng' ma kano wadano rango nonro mar obila odiochieng' ma kawuono wantiere kod jal mawuok e duolo marango kaka obila osebedo katimo tijgi mano IPOA Evans Okeyo un bende un gi nonro maru ma utimo
bende osedo thuolo mar nono kata kinyalo mana chako obila ne oting'ore kata ne otimo tijgi e yo machalo nade chieng' wuok tich ng'anyo mano bag pacho ka. Erokamano ahinya. Mokwongo adwa yie kod gi gima Audi owacho. Jaduong' Audi wache maler ahinya en ni katiba kata chik ma wan go e Kenya chiwo ratiro maber kaka ng'anyo onego timre, to ng'ata ng'ata nigi nyalo timo ng'anyo, nyalo ringe ndara, oting'o tas, oting' gimoro amora. Kamoro matin ma aparo ni Audi ok odwa lero maber en ni article 37 mowacho no wacho ni ng'ama dhi e ng'anyo onego bed ni orito kwe. Owacho ni peaceably and unarmed. Manyiso niya, ka in e ng'anyo to onego bed ni irito kwe. Unarmed nyiso ni ionge gi gimoro amora manyalo hinyo dhano. Gig lweny ionge go. Mano ting'o nyaka kidi ni e iye ka. Nyaka kidi. Dogi geni muma maler ka wasomo wacho ni kidi nonego Goliath. Manyiso ni kidi be en gima nyalo nego dhano. Wan kaka IPOA ne watimo nonro kendo wadhi mbele gi ng'iyo. Ne wang'iyo kaka polis notiyo. Ne wan gi jok ma waluongo ni monitors manyise ne wan go kuonde mopogore opogore, Kisumo, kata Nairobi kae. To ne wang'iyo ka nyoro jatendwa mar IPOA, chairperson mar IPOA miluongo ni Ann Makori, ncha nogolo press release. Kowacho kaka ne watimo nonro, ne wang'iyo ng'anyo ni. To ei report mogolo ni eiye kanyo nopako matin kaka polise be notemo tiyo ng'iyo ratiro kako nego bed ni gitiyo. Nineno ka kuonde moko nitie jok mane oting'o kite kendo ne gibayo polise. Tineno ka polis notemo kabisa ma ok ogore gi jopiny. Mak mana pod ne nitie kuonde moko mane polise otiye gi teko. Mago gin weche masani wanono. Maseno University kocha nitie nyathi skul moro ma nchane ogo gi bunde motho. Mano kes ma wanono kata kawuono ma wuoyo kodi ni jotijwa matimo nonro nitie Maseno sani, kijana no iyang'e. To wadhi ng'iyo maber to wabro timo nonro wang'iyane ni to obila manotiyo gi sheria manogo bunde no be nogo bunde e yo ma sheria wacho koso notiyo gi teko mokalo kiasi. To kano wayudo ka otiyo gi teko mang'eny to wabro kawatua. Kama ni mantiere kar kanyo kora Ramogi Jwang' penjo mane nitiere kapok wachako odiochieng' ma kawuono. Obila nitiere e ng'anyo kacha. Tij obila maduong' onego bed ang'o Evans ka nitiere iye kacha gi jong'anyo? Erokamano. King'iyo katiba article 37 tok mano pod wan gi chike moko manyisowa kaka ng'anyo onego bed ni itimore. Wantie gi sheria miluongo ni Public Order Act. Public Order Act kanyo nyisowa ni ng'ato ka ng'ato ei ng'anyo kanyo nigi gima onego bed ni otimo. Japiny wawach ni kaka an kadhi e ng'anyo onego bed ni ka wapango ng'anyo. Sheria wacho ni, chik wacho ni onego bed ni wachiwo notification, wanyiso polis ni tarik makama wabro dhi e ng'anyo. Gimomiyo wanyiso polis en ni polis ochung' ne arita kwe. Manyiso ni obila koro bro pango ni tarik makama ei Kisumo ndara machal kama ng'anyo bro bete. Koro polis ng'iyo ni odhi chiwo arita kwe ne joma nie ng'anyo to gi kata jok moko mopogore manyalo biro ni mondo oiny joma nie ng'anyo. Manyiso ni polis chiwo arita kwe ne jok matimo ng'anyo, jok manie ng'anyo kata jok moko mopogore manyalo biro ni mondo monj jok manie ng'anyo. Mar ariyo, abila be tije man kanyo en ni ng'iyo ni joma nie ng'anyo gi be nitie jok moko ma dhi weyo ng'anyo mane koro ne gitimo ni kata mondo kwal kata oketh gik jopiny. To ka giketho gigo, obila onego bed ni mako ng'ama otimo kamano kasto ikawo ne sheria, itere court gi weche machal kamago. Bende waseno timo kama kadhi nyime ne obila ma pacho kae. Ponono gantiere iwacho ni e report kata mano golo dichi banjo wacho kata ni monitoring of police conduct. Mano kolure kod ng'anyo mano ba kata kod mago man azimiyo. Toki kata gino mwacho mokwongo obila onego bed ni rango yore ma ok mok nyal kelo hinyruok ne japiny e kinde ma nitiere kacha. Mamago ben luongo kata manyo non-violent means ka gintiere kar kanyo. Obila ponono oganda penjo nitiere thoth ka kendo gimano mana donjo. Ng'ato penjo kanyo ni obila ema nochako ng'anyo, jopiny ne kweyogi. Nyalo bedo achiel kuom gigo ma giwacho mana e gweng' kacha, to kata sani gino ma gitemo wacho ni obila ema nyalo bedo ni chako gik machalo kama. En ga adiere mar wach ni ga kure e gigi duto. Iwache maler ahinya. Ei ng'anyo kae
mana kaka wang'e pile ni obila oyiene tiyo gi teko nikech en ofisa mondik gi sirikal. To e tiyo gi teko ni nitie chik momiye kalure gi kaka onego bed ni otiyo gi teko. Nikech wamiye bunde kalure gi ushuru ma wachulo, wamiye nyaka miluongo ni tear gas wamiye, to wamiyo gi gik mopogore opogore. To sheria wacho ni ei ng'anyo obila onego bed ni tiyo gi non-violent means. Manyiso ni onego bed ni okuongo chako gi yore mar kelo kwe. Otemo wuoyo kodgi, ni neno ka obila moko seche moko temo wuoyo gi joma nie ng'anyo mondo orit kwe. Otemo kabisa mos. To kochuno ni oti gi teko, to chako gi teko teko ma nitie kako chako gi teko moro ma teko ne ni piny, odhiye madiere to odhiye mamalo. To sheria wacho maler ni tiyo gi bunde onego bed ni obila temo matek mondo kik ti gi bunde. Kalure gi chik mantie sani, bunde onego bed ni tiyo go mana ka obila ngimane oneno ka ngimane koro ng'ato dwa kawo ngimane yo ma ok ber, to gi kata kong'iyo ngima mar ng'at mopogore. Ndalo moko nitie court, jopiny moko, jo Kenya moko nodhi e court iluongo ni Katiba Institute. Ne gidhi e court ka giwacho ni sheria ok onego bed ni oyiene obila mondo ti gi bunde e rito, wawach ni rito mwandu, kata ng'at moro ma wach ni obila no mako to ringo tiyo kuome e yo makamano. To wachno court nowinjo masani, to mano be sheria mantie ni obila kotiyo gi bunde onego bed ni mana ka ngimane owuon nitie ng'ama dwa kawo ngimane yo moko winjore, kata ngima mar ng'at mora mora. To ok ni otiyo gi bunde kowacho ni orito go mwandu. Mano sheria sani ok oyie. Mak paroni kanyo Evans Okiadi e studio ma Kisumu. Atura kod Daudi Ogada. Obila nutiyo kod teko mang'eny kosoyo in ka irango kaka ne gi deal kod oganda e kaunti ma Kisumu, e kaunti ma Nairobi. E thuolo gi duto ka nono bende medo gol kaka obila nohinyore mathoth, mano yudo hinyruok jopiny, mano maki. Inyalo wacho ang'o kotenore kod tiyo kod teko e kinde mang'anyo? Aduogo erokamano ahinya. Mokwongo awinjo ka Evans wacho ni polise nomi. Matiende ni polis imiyo chike monego gitigo. To kwaduogo e ratiro mar oganda, ratiro mwaluongo ni rights mar japiny ni e article 19 kare 3A wacho maler ni ratiro ok miye ng'ato. Onge ng'ama miyo dhano ratiro inyuolo go dhano kendo dago nyaka tho. Article 19(3)A wacho mano maler ahinya. Tiyo gi teko mang'eny ma winjo ka Evans wacho bende ayiego ni yes, Schedule 6 of the National Police Service Act, Schedule 6 oyiene police use force, oyiene police use firearm, and oyiene police timo mano. But owachno timo mano ka en gimane ni e andaki, ka ng'ato machielo inego kata jomoko geng'one tinego, oyiene police tiyo gi force kata gi firearm, to ok omiye ratiro mar nego the person, because the intention here and to disarm ng'ano madwa nege. Ka en gi ng'ama odwa nego police, for example, kodwa go police kata odwa nego police, to en go panga kata en gi bunde, police oyiene mondo ogoye gi bunde to disarm him. Koting'o bunde lwete onego bed ni go lwete, koting'o bunde koringo igo tiende, gik makamago ema chik oyiene police tiyo go. In fact, the Constitution Article 238 wacho maber ni police sama execute their mandate, they must execute it in total compliance with the rule of law. Ka ema anyalo wacho ni wang'iyo ni police notiyo within the law. Nyathi university ni ne en armed, for example, achiel kaka ranyisi, ne en armed momiyo noketo life mar obila e danger. To kata ka ne en armed gi silaha na mane momiyo ne nyaka gomna ng'ute lisasi. Mano provision okoyiego kata matin, adonge kama wayude either National Police Service Act kata the National Police Manual
kata idhi National Police Standing Orders nikech mage chike marito police standing order, police manual, kae gi National Police Service Act. Schedule 6 is very clear. Nito in the event ni police otiyo gi lisasi, kata in the event no tiyo gi excessive force mangato hinyore, okawe ka en ng'amo tho itere mochari, ka en ng'amo hinyore ikawe to police ringo kode hospital mondo yud kaka inyalo rese. Mane kaka chike wacho. A justify mano kaduogo e National Police Service Act section 24 mangiso gigo mote ma ang'wen mokwongo ma police tiyo, tich police mokwongo ang'wen mokwongo gin 10, but ang'wen mokwongo, achiel mokwongo number achiel en protection or provision of assistance to citizen. Konyo japiny mane tich police number achiel. Enforcement law and order, ensuring the law and order will be enforced. Preservation of peace, kelo kwe. Gima moko mane kaka gelore, mane kaka ang obila onego wachi. Mano kidhi section 24 of the National Police Service Act, techaka idhi section 27 mar the administration police, 24 in National Police Service, 27 in administration police. Administration police, the National Police area wakanyachiel to waluongo gi National Police Service. Mane kaka onego benigitiyo under the law. Erokamano. Audio gada ka poka wuok kata iri kanyo. Ka irange kendo e thuolo ni duto iwacho ni obilero nego konyo oganda, okony jopiny, okel kwe e kinde gi bende. Kira ne nyako Ramogi Jwang' ler e kinde ma obila koro konyo mondo oganda mondo mi obede thuolo manyime mar timo ng'anyo yo moro makare. Inyalo mana leronwa bende jopiny osechiwo lwasi makare ne obila mondo mi ochwal kwe e kinde ma gine ng'anyo kacha. Koso lwasi osebedo moro mapek ma kata jopiny kama gintiere kacha bende chuna obila mondo rakre kodgi. Erokamano. Kirango gima waluongo National Police Manual wacho maber ni police nigi wide powers in law. Gin gi wide powers. Chaniti police omi teko mang'eny gi chik mondo mi girit go oganda, girit go kwe marwa, girit go mwanduwa. Omigi gin gi teko matimo mano. Japiny kirango under general instruction ma police, japiny ni chik wacho ni waduto nyaka warit chik. Actually kidhi article 3 wacho as Kenyans wan gi ratiro to respect, defend and uphold the constitution, the law. Koro wan kaka jopiny ratiro marwa nitie kama gikie. Ratiro mar ng'ata ng'ata kata kinda kodi kata kinda gi Evans nitie kama raticha gikie to mar Evans be chakore. So kama timo gira moro kolure gi chik kata katimo within my right, to right now no okonego dhi maketh ratiro mar Evans kata mari kata mar japiny moro amora. Mae kaka chik oketi omiyo japiny bende ong'e ni ka waluongo ng'anyo ma walure gi the law, the intention mar ng'anyo en ang'o? Ka the intention mar ng'anyo en gik mwawacho tero petitions go, tero gik mwawacho the office mar commissioners, the office mar kata president, ang'o ma chik wacho ni nyaka wadhi ka warito chik manyiso ni ok onego wabed armed kaka Evans owacho no. Mano is very much provided, mano yienwa. Omiyo e kind japiny gi police, ratich police mar neno wache kacha preservation of peace, achiel kuom tijegi ma is clearly spelled preservation of peace. En tich police mondo ne ni kwe nitie, kwe mar ng'ama wuotho e ndara ma jong'anyo dwa luwo cha, kwe mar matoka maringo e ndara kama ng'ato dwa ti, kendo ni other road users, jogo mabe tiyo gi gik kuonde gi gik mutiyo tiyogo seche modhi e ng'anyogo, ratichgi en tich police mondo ne orito. To wan bende kaka jopiny nyaka wan bende warit ratiro mar jomoko, kata mana e ot kamidake, kata mar nyathini, kata mar oganda mano. Mane kaka chik wacho ni waduto wan gi ratiro. Erokamano ahinya mana audio oganda kente kaunti ma Kisumu wacho ni
oganda nitiere gi paro mopogore opogore ahinya okinyi ma kawuono ka wantiere kar kae. Nitie penjo ma bende biro ni Audi Ogada, penjo moko bende ibayo ne Evans. Okay, kama wantiere kar kae mondo mi warangane ni nyaka sani jopiny osechopo kama chalo nade. Mondo lwasi mar obila ochopo yo makare kata kinde ma itimo nonro, Evans, inyalo mana leronwa ni nyaka sani inyalo time yo mane mano kinde ma wantiere sani. Iwacho kata ni jopiny nyalo bedo ni oket lwasi obed makare mondo obila bende mondo tim tijgi. Kinde ma utimo nonro bende orango ni jopiny ponono ema ne ochako lweny momiyo obila odonje kosi gole yo machalo ne. Erokamano ahinya. Audi be olere maler ahinya. Adwa wacho kama, sama watimo nonro, mana kaka wasewacho ni ei ng'anyo, ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare, ng'ato ka ng'ato nigi gima onego bed ni en be otimo. Japiny, joma nie ng'anyo, onego bed ni rito kwe, onego bed ni ok giting'o gimoro amora manyalo hinyo ng'ato. To onego bed ni ok gimonjo obila. To obila be nigi ratiro monego bed ni otiyogo, nitie chik momiye. Manyiso niya, obila onego bed ni mana kaka Audi owache, chiwo security ne joma nie ng'anyo, ne jok moko ma be ni ok onge ng'anyo, to be wawach ni ne giwuotha mondo bed ni ndara ok olor, to be rito mwandu mar jopiny. Manyiso niya, sama watimo nonro, wang'eyo maber ni chik e schedule 6 ma Audi owachono, chiwo chik maber kaka obila onego bed ni tiyogo. Ka wawuok wadhi e nonro, wabro ng'iyo maber niya, nikech chik wacho ni kata kochuno ni obila nyaka ti gi teko no nyaka bed ni en teko moro ma okokalo ma oko bed ni koro en teko modhi mang'eny ahinya. En teko monego bed ni opimore gi ng'at moro iluongo ni proportionality, necessity and proportionality. Teko ma jopiny tiyo godo, obila bende onego ti teko moro kama. Ka owach ni ka gin ji 2-3 moko man gi kidi, obila ok onego bed ni chielo gi bunde. Onego bed ni ong'iyo yo moro mokwongo. Obila onego bed ni gin gi ineno nyaruga, gin gi gik moko monyalo en be ting'o malo mokidi kik chop ire, en gi tear gas, yore mang'eny mar nyiso ni warito ngima ji te manie ng'anyo. So wang'iyo wechego te, wang'iyo mokwongo ni ji ne romo nang'o, obila ne romo nang'o, obila nochako nang'o. Wawach ni kata ka ne gin ji 200, to obila osetiyo gi tear gas ma ji oringo modong' ji 3. Dong kochopo ni odong' ji 3, manyiso niya, tear gas cha otiya maber, ma pod komeda tiyogo matin, to pod odhi konyo, onge ng'ama ngimane, ng'ama dhi tho. To ka koro dong' ji 3, tiyudo ka obila achiel ene korka ogolo bunde, ochielo go ng'ato. Mago koro wang'iyo to waneno ni mano chik ok oyie. Lakini ka wang'iyo ni japiny en koro kaw kidi to la obila kabisa, ochielo obila ma koro obila ngimane koro ni kit iluongo ni akuru ga sumi. Mano nyiso ni obila oyiene tiyo gi bunde kochopo kanyo mondo rit ngimane kata ngima ng'at moro ta. Ma kanyo ka wang'iyo to wayudo ni japiny be nokier. En nochielo obila gi kidi ma koro gidino ne obila e kona, ma obila otiyo gi bunde. Mano koro be wang'iyo ni obila otiya maber kendo luwo chik. To obila koko luwo chik, to kot ni mbele ka, kendo wabro donjo negi. Nyakora Ramogi jong ko mano warangane moko kuom nonro mantiere kar ka. Obila di mano yudo hinyruok, mane omaki, jopiny mano omaki gin mage, kaachiel koda kama moko. Wawinjane sani kata wanyalo neno ane nonro moko kuom mano tim koda IG mano ogai mar obila ma pacho kae, mano Jafet Koome. Wanyalo mana neno sani bende kinene kar kanyo ni ji 25 ne omaki mane kaunti ma Kisumu. Kwan ma kamago bende nyalo mana neno kanyo ka obila 7 ne ohinyore. Ka ng'ato achiel ne owito ngimane, ma ng'ato achiel ne en nyathi sikul ma jahiga mar 3 e mbalariany ma Maseno. Kamachielo mano kowuok e kaunti ma Kisumu. Mano ka wantiere kanyo warangane kaunti ma Nairobi bende, ka mano oboke mano or kacha. Chung' mar obila en mane? Wach jong'anyo ema nochako tulo. Obila bende ne otemo gayo jong'anyo makamagi. Obila nodino yore mopogore opogore. Obila nodino yore mago magayo jong'anyo. Mano nane kata bo Nairobi ka Kisumu ne gintiere. Obila bende oseyo kethruok mag mwandu ahinya mano timore kacha kaunti ma Kisumu, moko bende notimore kaunti ma Nairobi kar kae. Kamachielo ka wanyalo yudo kanyo report mar obila e wi ng'anyo makama. Ka chung' mar obila podhi nyime ka giwacho kanyo ni jong'anyo ne geto kar jot mano mar jatend piny Kenya. Mane gima ne nitiere kacha maduong' ahinya ka ne gintiere. Jong'anyo bende ne ong'anyo
ne pek ne wacho ne ok ong'anyo ne pek mar ngima mano kaluwore gi report margi mar obila mantiere kar ka. Kamachielo bende ka wanyalo mana yudo repodni gi kuku mare chung' mar obila kendo wacho kar kanyo ni obila ne oikore mag rito mwandu jopiny ka obila bende biro neno ratich oganda mamoko okorochi. Audi Ogada kapok agawo kata yweyo na mokwongo ma report mantiere kar kae kendo repodno kaluwore kod obila jong'anyo mantie kaunti ma Kisumu ne gedo chopo kata Kisumu State Lodge nitiere mani temo chopo State House mabore Nairobi kar kae mano kar jot mar jatend piny Kenya kaachiel koda ka ketho mwandu ka wacho ni ng'anyo ma kama bende ne ok opuodhi mano be achiel kuom otemo chopo kar kae. Inyalo wacho ang'o mano kotenore koda tiyo iwacho ni obila geng'o rode mopogore opogore kata yore mag chopo e kar jot mar jatend piny Kenya kaachiel koda ka yore mamoko ma porono ne gidwaro mondo mi gichop gitim ng'anyo e counties mopogore opogore. Audi. Mokwongo Kenya ka wan gi kuonde ma wang'eyo ne chik ok oyiene ng'ato dhi iye. Kuonde machalo kaka barracks mar lweny ok inyal wuok awuoka ni udhi iye, mano chik odagi. To Kisumu for example onge wan gi State House, yes, to ndara ma kadhi State House no ok obedo gazetted ni ng'ato ok onego lu kata jong'anyo ok onego lu nikech iluwe ga ndalo duto ma jong'anyo mang'eny osewuok Donga kucha kabiro Kisumu kata ka Wanyalenda kotu kacha kabiro Kisumu ka ging'anyo gibiro gikadho akadha ma gichopo gi Odinga ma gichopo nyaka e bus park ma gidhi nyaka Kondele, the same to Kondele. So ndara mane odino Kisumu ka ok en gazetted ndara ma obedo gazetted ni ng'ato ok nyal dhi iye, and therefore kanyo no obila okierie matin nikech ndara ne japiny chiko yiene japiny mondo dhi kamoro amora. Article 39 wache maler ahinya ni inyalo dhi kamoro amora ma idwa dhiye sama idwa dhiye kamoro amora. So dino ndara no mokwongo ne en makosa nikech japiny ne dhi ng'anya ng'anya ka kadho ok ne tamo gi kadho ndara, mano nochiwo tension matin e kind japiny gi police. Mar ariyo anyalo yie gi Evans ni kuonde moko nitie mane japiny okiere maber makiera kiera ahinya moloyo kaka kawo rujre kata kawo kidi to ichiko ga achika police, to police bende nigi bunde ochiki gi bunde kendo ne gin gi bundni maboyo ahinya watimo mano en kier kuom japiny nikech mano ok onego timre ahinya nikech ka police otiyo gi bunde yawo bunde cha to in be yawo kidi ka kidi ogo police samoro ngimani nyalo dong' ka nitie to in to ngimani ok nyal dong' ka nitie. Miyo sami timo ng'anyo gi ratich achiel kuom gino maduong' e ngimani en rito your life, saving your life mari wuon onego ikwong ing'i kaka irito kapok ing'iyo kaka irito mar ng'ama chielo. So jowa kata vijendewa matindo tindo masani wabiro kawo thuolo kendo en ting' marwa kaka jotelo mondo mi wanyisgi ni gin gi ratiro moko to ratiro moko ma kama ratiche chope no onego bed ni wanyise maler. Mano notimore ne wadhi to some excess mana kaka police bende wasewacho chien kuzo nodhi to some excess monego kata nyathi maseno kanyo. Namba ma police owacho ni ne omak Kisumu kata mano hinyre Kisumu ni piny ahinya nikech wan ga dier ni wan gi joma moko ma be police asino omako kata no hinyre kabisa mani osiptande mopogore opogore. Wabiro chiwo report kaka jogo makedo na ratiro ka wase liars gi leaders mondo mi wachiw the entire report manotim kata jowa ma ohinyre ma pod nitie e ute thieth nyaka sani. Erokamano ahinya wang'e maber nitiere japuonjre machielo bende mantiere e od thieth ma Ramogi Odinga Teaching and Referral mong'ere kaka Russia mantiere bomano ma Kisumu. Mano ka achiel kuom jogo manochiel kod magina no nowito ngimane mano county ma Kisumu. Evans, ang'eni wadaka yweyo machuok sani to kapok okawo kata yweyo ni kalure gi Audi Ogada wacho kacha nonro gibiro yo mopogore opogore. Jopiny pono nyalo yudo pogruok mar paro ka ipoero golo mare obila ogolo mare jogo magin ratiro ogolo kwan mopogore opogore
kwan gi yudo gi kanye unego yudi gi kure to kaka un koro kaka ipo akur de rango ni jadek no go research odhi kanye ma obila ok nyadhi mondo mi odhi kacha okaw nonro ma un bende un gi thuolo mar kaw erokamano ahinya audio wache maber nikech ok inyal golo report kapok ing'iyo maber minono ni report magolo ni be en adier manyiso ni nyaka ikwong iwuoth e osiptende gi ti ichaki iwuo gi jopiny iritane ni to ji adi madhi biro mondo wach ni ohinyore sani kaka wawuoyo sani ma wawuoye ni wang'eyo ni nyathi university achiel notho jononro wan ntie kendo gin maseno sani aseyudo report ni ntie achiel moro kendo mane ogo bade bunde ohinyo bade en Jaramogi kanyo en e osiptal report moro be wayudo ni ntie japiko moro ma be obila ne ogoyo magi report ma pod wanono iluongo ni unverified reports unconfirmed manyiso ni nyaka wakwong wanon gi mondo wang'i ane ni to be gin adier makoro gima watemo nyiso jopiny ni kapo nono ni hinyori e ng'anyo to wakwayi mondo ichiwri igo kata simu ofiswa mar Kisumu mar IPOA Kisumu nitie kama iluongo ni Central Square gorofa mar 2 Central Square cha ni but Cooperative Bank idhi kanyo iwach ni an be nahinyora na ne ng'anyo mondo wakonyi wakaw ripodi mondo watimane nonro to ka ok kamano tinyalo go simu iluongo ni wan gi simu 1559 toll free number ok ng'adi pesa igoya goya ti wacho nyingi ti wacho ni hinyori kanye mano wacho ni namba mano namba migo koro ka gida report toll free number 1559 mondo konywa e nonro manyiso ni report mane wagolo nyoro cha ena preliminary report wabro golo report makoro wase verify ma wa confirm gimora mora to nonro kaka watime wabro time kalure gi case ka case manyiso ni mar university cha ka wayudo ni police notiyo gi teko mang'eny to obila no ema wabo yudo to wawuoyo gi DPP to watere doho wang'iyo moro kendo wang'iyo ni to mabe obila notiyo maber kotiyo maber to walora file koro aparo ni en kamano kinde ma obila tiyo makare iwacho ni kwan gi kama gintiere mano bende penyo ma ntiere ka to isetimo maber mar duoke ni mar ng'eyo ni obila otimo tich e yo machalo kama to mae gimo nego beni timo ne obila motimo gimo pogore mantiere kar kacha ageni kata ka poka ng'ado ke sulu ma Kisumu e thuolo ma wantiere sani mar timo nonro Evans nitiere IPOA nitie jogi matimo nonro mopogore pogruok ponono nyalo neno mana kaka iselero kar kacha e kinde ma gintiere oganda onego beni kono gigi e yo machalo nade nimar nitiere jogo mayudo hinyruok to ok dhi mondo go report nitie jok mayudo hinyruok to bet mana e udi kama gintiere kar kacha okinyi ma kawuono wantiere ka gi report mano mar IPOA wan gi mar obila gi kuonde mamoko kama gintiere ponono ka nitiere obila ma oyude kod ketho ponono waseneno ka e piny Kenya ikawnegi atua moro ma inyalo wach ni mae notimo marach to ma bende chopo kar kacha to jopiny bende kodok ni obila machalo kama ni oyo ma ne okonyowa udonje nade kaka IPOA aparo ni aselero kar ma ka wayuda ka obila nokier to kuma obila be otiye maber be wakwayo jopiny ni kineno ka obila moro notiyo maber pod goya namba cha 1559 miwa report ni to OCS mar kuma antie notiyo maber mondo wabro golo report kendo wabro pako tij obilano kendo wabro nyiso obila mamoko ni kamae kaka onego bedni watiyo wabro timo commendation to wabro wuoyo kata gi Inspector General mondo ong'i obilano maber obila report magigolo ewi ng'anyo gigolo mana ni obila biriyo nohinyore obila ji 25 ne omak Kisumu Nairobi no omak ji buora jomo hinyore obila ma hinyore Nairobi ka maromo 25 jomo omak Nairobi ka 213 jopiny mo hinyore ni kanyi gigi nikech jopiny bende hinyore ka ondik mana japiny achiel ng'at achiel kende mowito ngimane jopiny mo hinyore to ni kanyi koso ma ok gitimo obila ok mak nonro machopo ne jopiny kama mano be onego bedni obila ng'iyo to kadwa wuoyo ahinya ne gima obila otimo report gi no mano report obila to anyalo wacho ni report mana kaka wacho report wa mara IPOA machacha ne wagolo mana preliminary wabro golo report manyiso ni mae jok mano hinyore jopiny nikech wan duond jopiny e iye ka wadwa ni jopiny odag gi police maber so wabro golo report ni jopiny gana namba marom kama ino hinyore obila no hinyore kama mondo obila gi jopiny oti kamora to koro ma udhi timo thuolo machalo nade rong'anyo se wach ni chako wuok tich gi chieng' tich ang'wen ma timore juma ka juma udhi bedo kutime juma ka juma golo report koso udhi rito dwe achiel ka rumo
kapo ng'anyo no pod nyime. Timo nonro seche moko budho matin kalure gi nyaka wayud joneno mandik mawach ni ne waneno, nyaka walu wang'e ni to obila ni ne en station mane, nyaka wachak wang'e ni to bunde manotiyo goni en bunde mane ma wakaw namba mar bunde no, ma wachak wang'e to be risasi moro noyudore kata iluongo ni cartridge be noyudore kuma nogo e bunde no, ma wakaw bunde gi risasi moyudi ma wachak water jok miluongo ni ballistic ma pimane ma confirm ni to bunde ni risasi ni be nowuok e bunde ni, manyiso niya nonro budho onyalo kawo dweche 2, onyalo kawo dweche 3, lure mana gi opogore lakini pod watimo gimiluongo ni monitoring ni wabro ng'iyane ka koro waneno ni ng'anyo en week ka week. Aparo ni board motelonwa koro bro neno kata ka koro gibro golo report week ka week kata ka gibro gole dwe ka dwe mondo bed ni wanyiso jopiny gima timore. Erokamano ahinya. Mano Evans Okeyo, jatim nonro kata jatelo motelo ne weche mag timo nonro ka IPOA. Okinyi makano wantiere kode kama chalo wantiere kod Audi Ogada e kaunti ma Kisumu. Mano en jal ma kedo ne ratiro mag oganda e kaunti ma Kisumu. Okinyi makawuono koro mogi jongi no mondo ko yweyo maka osani wakayo mondo mi waywe matin kin waywe osani bedo manyo ote ma untiere godo e mbui kacha wasomogi ka wadhi nyime amaduogo mondo ote moro amora ma untiere godo wasomgi achiel kachiel mondo mi waduokgi kik dhi mabor. Nyinga Cleophas Loch, channel mar Mbako Romo. Kuna kitu nimelan kwa hii life, my god, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivya ka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Nyakwa Ramogi. Be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagere. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Nyakora mugjongo aseduo wantiere ka wasoma ne ote mantiere ka SMS line wa en 2:600 Facebook wantiere live Ramogi TV ote madonjo kar kacha ng'eny. Nyakora mugejwang med mana orogi to wakwayi mondo ketgie moro matin mwanya keto kacha te. Injinia Lazaro Kanyambok indiko ise mabor kacha. Ang watema ne range ni wanyalo ng'inje yo machalo nade mondo rome kare screen marwa kaka wadanene sani ka koro wanya yude sani achiel kachiel mondo mi wasomgi. Aya, Karanja Anton, Ramogi TV ni neno nyaka gi jogo mawuok ewi got. Ero gin ka. Ni penje jolony mantiere ka. Nyire kaka polis kata obila
onego bed ni tiyo kata konyo jogo mantiere ng'anyo, nikech nyaka sani ineno ka gin jogo mopogore ahinya. Iwacho ni nitiere bayo tiagas ne jogo mane obedo ka opong', jogo mane ochokore gwenge mopogore opogore. Penjo en kanyo koro, jolony manie studio, obila onego bed ni tiyo kanyo yo machalo nade. Kaleb wacho ni penjna ni ei maandamano ka chik oyie ne obila kiro tiagas kata pok ji ochako maandamano, lidna ni Egypt ni e chuny desert to compete gi first world countries. Ero mano ntiere kar kanyo. Kamachielo Kaleb Honorable Kutieno wacho ni obila orit jopiny, ok ni ka gineno jong'anyo to gise mana chako bayo tiagas, mano bokelo koko manono. Aya, mano penjo mantiere kanyo. Honorable Kutieno. Fred Mango no orote ni Facebook, wacho kanyo ni gima nyocha otimore Kenya kayo nok en ng'anyo, to mana maundu kod tim juok, nek kod kuo kachiel koda ka ketho mwandu. The same day wacho ni nitiere ng'anyo e pinyno mar South Africa, to ji ne oneno pogruok mantiere kind ng'anyo kod kinde machalo ka onge chike matayo oganda kata state of lawlessness. Mano paro bar Fred Mwango, erokamano ahinya kuom ote mari. Nabi Obire wacho kanyo ni en keto arita makare mane tij obila, keto arita makare mag ng'ato, jogo modhi. Wacho ni maka ng'ato ok odhi ataro mar chik. Erokamano. An Brian Otieno, wuodo maberenga kakelo. Erokamano ahinya. Bruce Birigi Cleo wacho nyis ja ipoa no ni student mama Seno ne ogo risasi kata ka onge proclamation koa kuom obila. Ageno ni winjo penjo ni, ayo thuolo mar duoke. Mano Bruce Birigi. Erokamano ahinya. Nyakwar jamoko wacho kanyo ni kapok obila chak tiyo kodiro malungo wang', jopiny ema provoke police, omiyo japiny nyaka wacho ni nyaka ng'e ni police okia bayo kidi. Aya, erokamano ahinya. Rosi Nyateng wacho kanyo ni Ramogi TV maler kabisa. An nyaka ne obila ba ne jakom gi joge tiagas kod pi okamor nyaka sani, to gin ema ne gichako kinyo jopiny ei boma ma Nairobi. Jopiny ringo mos to obila bayo tiagas, pi be ipuko kuomgi, ok en gima ber kata matin. Aya, paro makama be awasewache kar kacha. Iwacho kanyo ni ati ng'ama chako kwinyo ng'awa, kae koro wacho ni obila nochako kwinyo jopiny. Min DJ Aniki, DJ Aniki, ageno ni mane kako ndike. Wacho kanyo ni I'm following. Wang ni jo media nyicha utimo tich maber e coverage. Otherwise, obila dino misadol ji proper. Mogik, Engineer Lazaro Kajambok wacho ni adwa advise police ni sirkal ok gima en gima luorore kaka siasa. Kiki personalize weche siasa ma iket e kori ma mi chak timo gik moko kod teko mathoth. Ibiro chur kod msalaba kendi. Tije mag public wacho ni tije mag public gi iyudo ka jok moko nosetimo. Kiki donje kod nyiego mathoth ahinya ka gima ine ma ikuongo. Joma kamagi ok dhi mabor kod gima otimo. Nyaka ing'e ni nyaka ing'e gima itiyo no. Gima itiyo no ok in kendi. Koro nothing is so special about you. To kendo wacho kanyo ni nothing to be taken personal. Ndike kanyo tieke kizungu kubwa. Nyakora mkajua Engineer Lazaro Kanyambok entiere kar kacha ni odhi kendo no chenro yo machalo nado. Penjo yiro kacha acha kodi Evans, okay, kata ngadhira audio gade kaunti ma Kisumu. Yero ikata penjo thoth kabisa. Minyalo mako kuomgi kata audio gada bedang duke moko matin mantiere kaka. Erokamano. Abro chako gi penjo mar
Karanja Anton. Kaparo ni gima Karanja openjo no, be chal mana gi gima Rosie Nyateng be openjo. Kapenjo ni to ang'o matimore, Karanja ne penjo ni to ere kaka polis nyalo konyo jopiny e ng'anyo mondo jopiny kik hinyre. To Rosie Nyateng to wacho ni ere gimomiyo tear gas igoyo go jopiny kata ka jopiny poko omonjo polis. Manyiso ni gima gitemo wacho ni en nitie seche moko ma polis ema monjo jopiny. Chik wache maler ahinya ni e ng'anyo obila ok onego bed ni monjo jopiny. Manyiso ni obila kodhi e ng'anyo kacha cha en onego bed ni ochiwo mana rita kwe. Makantie report ni obila ema nokuongo monjo jopiny, wawach ni kamoro mane entie, to wakwaye ni okelnwa report kendo wanona ne wachno maber. To be gima wabro timo ni ka wanono to wayudo ni kamane kaka ne entie kamoro, to e report wa wabro golo, nikech ka wagolo ga report to wandiko recommendations madhi ne nyaka Inspector General, madhi ne nyaka jo sirkal mopogore opogore mondo wane kaka wakonyo obila. Koro kanyo ayie gi jopiny ni tear gas ok onego bed ni wito ne jopiny kapo ni jopiny poko monjo obila. To jopiny be kik monj polis. Kanyo ayie go kabisa. Mano paro ni ka duogo kuom Bruce Birigi. Bruce Birigi mawacho wach Maseno University ko wacho maler ni kijana ma osenindo no goe bunde to ne onge proclamation. Sani watimo nonro kendo amor ahinya gima Bruce owacho. Gima nyalo kwaye ni mondo chiwre. Maseno kanyo sani wan gi jo ofiswa matimo nonro. Kata inyalo dhi Central Square Kisumu kachacha mondo imiwa ane report no maber, bro konyowa. Kapo ni gimi wacho no e kaka ne en, to be nonro bro gole agola maber, to wabro timo recommendation, to wabro kawa tua. Ero kamano. Aya, nyakora Ramogi Jwang, mano ka weche go madhi nyime kata e county ma wacho ne kuonde mopogore opogore. Mano ka gintiere e county ma Kisumu wan gi wendo, Nairobi ka wan gi wendo. Koro sani Audi Ogada nitiere paro mowuok kanyo, ka iwinjo kanyo ni nitie jogo mahero osepuoyo jofwambo. Min DJ Aniki kanyo wacho ni gitimo tich makare ka ginyiso oganda gigo matimore. Nono to jopiny do yudo goch sidang'. Mane kako ndike kar kacha. Nyakwar jamoko kacha no wacho ni Audi Ogada. Police wacho ni before police chak tiyo kod iro malongo wang'. Gin ma police wacho ni police provoke jopiny, miyo jopiny bende koro chako bayo gi kidi. Jopiny nyaka ng'e ni police okia bayo kidi. Ka jopiny obedo gi paro machalo kama. Kachalo koda ka ote mamoro ma ponono ni yudo Audi Ogada. Miyo ne pach kotenore kod pach jopiny okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Ayie gi jopiny ni police ok onego provoke jopiny ka jopiny nigi ratiro mare mar ng'anyo. Ng'anyo tiende ng'eny ahinya. Asewacho kacha ni teko omi police kako nego handle kato disperse crowd. To crowd ma police oyiene disperse gi bunde, gi bunde gi tear gas. Kapok ichopo e bunde to koro ibiro mana ka extreme measures osebedo exhausted. The law wache kako ndike ni you can only use force or firearm when all extreme measures osetemo motamore. But kapok ichopo extreme no, wan gi baton kirango the law, National Police Service Act yiene police bedo gi gimiluongo ni baton, ano loth, yiene bedo gi tear gas. To tear gas ni kata baton ni onyalo mna tiyo go dispersing a crowd ma osebedo rowdy, ma lawlessness osebiro, ok ma wuotha kata mochunga chunga kata ma wera kata mago furimbi to giwuotha, oboke giting'o to giwuotha. Tinde nitie gimoro ne kulumbete, jo mang'eny tinde kadhi e ng'anyo to gin gi kulumbete gigoyo to giwuotha. Mano pod ok ochopo e threshold ma police onego ti gi tear gas mondo disperse crowd machalo mano, nikech pok gipose ne danger go kulumbete no, wuotha pok gipose ene danger to property mar ng'ata, pok gipose ene danger to any other person mawuotho, kata pok gipose ene danger to police giwegi. So provocation of the law yie. In fact, kirango the police attributes, kata kirango waluongo ni National Police Charter,
National Police Charter highlight professionalism. Ni police nyakati gi professionalism. Professionalism kanyo utingo gigo mwawacho kata ma jopiny wacho ni ka police nyalo tho bayo tiaga sayo yaye. Awacho ni wach ma tiaga sayo yaye ni to police omero wago jothurwa makata kiweyo mandamano anyalo neno Kisumo sama tin gari moro ni kaka marachar sama tin kata mine ma uso mena bondara kanyo area mar bus park sama tin obul ne tiagas sama tiagas into police tiyogo yo moko winjire and gitiyo kode tok chik oko yie mano kani rango curricular police reform report magaw mano chwe mane rango reforms mag police ne gichiwo recommendation pillars abich. First pillar margi mane report iluongo ni Hasley no golo ne wacho the first report ne wacho the culture and attitude mar both the police and japiny nyaka change. Emomiyo koro ne wa create a National Police Service Act manobedo amended 2011 makoro kelo nyaka community policing gite mondo bridge the gap mokelo kata gimiluongo ni section 41 nitie gimiluongo ni county policing authority mondo governors ma wabedo donji obedie gi sei wach weche mag arita gi county policing authority ne governor mabiro jakom kae to commanders go bede ba migawo gi joma moko. So mago gik mano wayudo reforms mane Judge Rasley recommend mondo mi japiny obed bridges. In fact article section 96 all the way to 100 Mother National Police Service Act ngado winja nyalo some they yudo the function of mandate of community policing magili no biro as a result of reform mondo bridge the attitude and culture mag japiny. We are stuck ma kama wamoki winjruok e kind japiny gi police mondo dog piny otemre kata wasetimo keto kata mpiche moko waseketo ndalo moko watimo peace work mwakelo mna japiny no gochi gi police kai neno ka police okawo mpira ndwa go gond japiny to jopiny go mna uwi go koko ma ok dwar ni police lu mano ngiso ni pod wan gi gap ka omiyo pod wan gi ting gi tich monego watim wan gi migepe mang'eny ahinya ma rango kaka police matimo oversight wan gi kirango chapter 4 Bill of Rights article 59 of the Constitution kitieke kecho chakre article 19 to they is the longest chapter to room article 59 mo create Kenya National Commission of Human Rights man gi tich mar rango ni bills right mar japiny ote mana chiel kumigawo mo meeting aipoa ni kanyo imuluni ni kanyo non organization ni kanyo ombudsman administrative justice ni kanyo article 47 of the Constitution to create ombudsman marango mna administrative actions mag public officers and police are public officers samagede marachi watemo. In fact within the National Police Service Act section 87 o create gimiluongo ni internal affairs unit man within the police bende tije and receive complaint ochalo aipoa to kuro any independent but even within the police one gi check muyiene section 87 o create gimiluongo ni internal affairs unit ma onego bed ni complaint duto mag police japiny nyalo tero police be nyalo tere nyawadgi kanyo ma chike wan go gi groups wan go matimo oversight e issues mag policing gi ng'eny issues mag investigation gi ema di mos e Kenya ka. Erokamano ahinya nimar nitie penjo moro ma bende anga penji ka wasewinjo paro e kaunti ma Kisumu ni ng'anyo iwacho ni ka koro ka ntiere kod Evans Okeyo tineno bende Audi Oganda korkoni ochalo nade kinde ma ntiere karkani mar okinyi ma kawuono wada mana rango bende Audi Oganda penjo ni angi bedo ge chunyi kendo angi duoke ka waseduogo ka wasa e kaunti ma Mombasa koro penjo ni anga penji ka to angi make e chunyi kik iduoke sani para batute wiye koro sani ne ka en ng'anyo mamuol gi ng'anyo mantiere tulo pogruok ntiere kaje nikech sani koro jokejo bedo kata ka en ng'anyo ten mana ng'anyo maka obila tiyo gi tiaga skunde te otiyo ka kowach ng'anyo mamuol kama chielo koni bende ntie karka wacho ni make gi kanyo kimake gi kanyo mondo ka waduogo ang'e miyo waduoko makamano Evans ibile ka waduogo iwacho ni ng'anyo makama was not sanctioned bende koro ka ntiere sani wacho ni ne ok en mopuodhi ka ok opuodhe
ng'anyo mopuodhi chalo nade, obila onego bed ni tiyo nade ng'anyo mopuodhi gi ng'anyo moko puodhi, nikech pogruok bende biro e yo moro ma opogore opogore. Mano penjo ma weugo sani ka waduogo wamake gi kanyo to wariwo gi paro bende muke county ma Mombasa. Yena mondo ringe county ma Mombasa, wayudo ni Georgia oko e kunwango e county ma Mombasa. Okinyi ma kawuono nitie gik mathoth matimore to ahinya bende ka otenore kod ting'o obila e ng'anyo kata ka intiere e ng'anyo kacha. En mane Georgia oko oyawore ichiew nade, Mombasa kayo chalo nade, kawuono nitiere chenro mathoth ahinya monego bed ni timore e county ma Mombasa. Liekno ane matin ni gik mage mosetimore nyaka sani. Bende wang'iyo go e county ni kaluwore gi twak ma kawuono wang'iyo ane ni to tij obila en ang'o to chutho e ng'anyo mopogore opogore. No aneno ka ng'anyo timore e gwenge mopogore pacho kaendi, to antiere kaendi gi achiel kuom jogo makedo ne ratich oganda. Adwa ni to lernwa ni kogik seche ng'anyo obila onego bed ni handle jo ng'anyo gi e yo machal nade. Machiegni ahinya kaendi chakna chaka gi nyingi to inyisa ni to in timo tich mane to tij obila en ang'o? Kuom an iluonga ni Julius Ogogo, makedo ni ratiro mar dhano mar Commission for Human Rights and Justice Mombasa. Wan kaka jogo makedo ni ratiro mar dhano ok wamor sana kaka obila mruai kedo kod dhano sana kaluwre kod gik manyotimre meche mag maandamano, kaluwre kod kaka sheria moket e Kenya obadho 37 nyiso maler no dhano kata raia nyalo timo maandamano peacefully, lakini okoripo bed ni kata gibende omigi sheria mar obadho 37 okoripo bed ni gibende gitiyo kod sheria no marach. Lakini kaluwre kod gik matimre e piny, wan kaka jogo makedo gi ratiro ok wamor kod kaka obila mamruai nyocha otiyo kod raia ka nyocha Azimio nyocha timo maandamano gi tarik 20 e dala mar Boma e Kenya. Kendo wan ok wamor sidang', kendo waduogo wanwang'o ni obila gi gitiyo kendo gitiyo kod sirkal mantie. Okoripo bed ni obila tiyo kod sirkal mantie, oripo bed ni obila protect dhano te, okoripo bed ni orango na ati ni en sirikal emorango. Koro gik manokomorwa ahinya ni ok ne giluwo obadho mar chik, to kendo kata kamano wabende gik ma waneno ni kaluwre kod gik manyocha timre kata maandamano mano oripo bed manende mrengo mar Azimio ne timo maandamano kaluwre kod kaka gibende ok ne gimor kod gik ma jatelo mar piny timo sani e piny masani. Iparo ni onego bed ni nikech wang'e ni Azimio no notify obila ni gidhi bedo gi ng'anyo ka gikwayo thuolo mar obila kobiro kachacha onego bed ni obila wuon timo ang'o? Ka ochopo ni kaka nobedo nati ni Azimio no okawo oboke bonende omiyo polis oripo bed ni obila ne oripo bed ni an kodgi achiel kachiel kendo ne otelo mbele margi to gitimo maandamano nyaka ochop kama koro gitieko maandamano magidhiye. To koripo bed na obila kawo tear gas mondo ogogi sana sama obila okawo tear gas bo owito ong'iso nati ni nyaka gibed wild nikech gibende gin dhano. To ka dhano sana dhano kiketo bi imi e buogo oripo obende nyako rank mna kaka otimre nikech kata mo chopo ka gik masani bagitimogo magibayo magino gik magibayo sani magonyogi magitemo gisikiago pi kata mana gik moko kaka gik mancha gitiyogo giwito e mbele ji. Waduogo wanwang'o ni ng'engi bende expire. Moko expire higa mar 2018 miduogi nwang'o ni gigo nyalo kelo shida kuom dhano. To wang'e ni ikedo ne ratich oganda, ikedo nyaka ne obila gi, ang'e ni ng'ata ikedo ne ratiche. Samoro biyudo ka jo ng'anyo gi samoro wuok tung' mosuo gi obila, iyudo ka samoro gin be gibagi gi kite. E seche makamagi onego bed ni obila koro timo ang'o nikech ratiro nitiere gin gi ratich gi, onego bed ni kaka jakedo ne ratich oganda obila onego bed ni timore nade seche makamagi? Kaluwre kod gik matimre, obila mokwongo, obila mirwai gi nying ma wamiyo gin obila mirwai, oripo bed ni kata mana
jogo mang'anyo gi orpo beni gi bende gimiyo obila luor margi nikech obila bende nigi haki margi to obila bende kichako bayo kaka ne gibayo kite koni gi koni obila be nyako chopo kama koro obende oneno ni kar mondo oti kod tear gas oti kod live bullet to ng'en kotiyo kod live bullet ing'e nati no obende oneno nati no ngima mare ni e kina akuru gasumbi obende onyalo wacho ni koro obende notimo gino kalure kod ang'ono kod kaka nende japiny nende owokne marach mokoro chopo kama koro japiny bende dwanegi koro gima wakwayo e kind japiny to kende kinde obila maritowa idwaro nati ni japiny oripo bed ni sheria obadho 37 gitiyogo maber obila bende kalure kod kalure sheria manomigi ka standing order oripo bed ni sama ochopo nati ni omigi tich makoro gitid gi raia oripo bed ni okoripo bed ni gibende gitemo mondo gi provoke raia mondo raia obed wild mondo chak nu koro gore kodgi aching. Kamana ahinya mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mano en Julius Ogogo man director mar riwruok miluongo ni Commission for Human Rights and Justice mochung'ne kedo ne ratich oganda kotemo mana lero kaka obila onego beni handle weche mag ng'anyo kokoni jong'anyo onego beni chiwo luor ne obila ka giluwo chik mantiere to obila bende onego beni chiwo luor ne jong'anyo ka bende giluwo chik mantiere kowuok e kaunti ma Mombasa kae ni Ramogi TV nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya Joja Oko. Onge penjo mathoth mantiere kar kanyo modong' wawene jolony makoro nie studio ka mondo mi odhi nyime kod twak. Agoni erokamano ahinya. Evans Okeyo, winjo twak mowuok e kaunti ma Mombasa. Awinjo. Wachien mane mar japiny mantiere kar kacha gima doher neno ka obila timo e kinde mang'anyo dhi nyime. Inya wacho mana kaka nasewache cha en ni obila nyaka luw chik maber kaluwore gi kaka chiwo arita kwe mokwongo e ng'anyo to gin be kik gi kwiny jopiny kata provocation manyiso niya gin gidhi adhiya gichung' kacha to ging'eyo ni gichung' ne arita kwe to ging'iyo maber ni gikowo jopiny ndara ni onego bed ni jopiny be kik din ndara manyiso ni ng'anyo onego bed ni dhi adhiya maber to kopogore gi mano nitie gima iluongo ni notification ma pile pile awinjo kowacho ni ng'anyo onego bed ni obila wacho ni ng'anyo onego dhi mbele katiba wacho maler ni ng'ata nigi ratiro ng'ata oyiene bwo katiba mar Kenya wuok oko dhi e ng'anyo to gimomiyo notification ichiwo ne obila en ni mondo obila opangi to ng'e maber oket ratiro maber mar chiwo arita kwe to ng'e ni gidhi luwo yo mane okowgi maber jopiny moko mabedwa tiyo gi ndarano mondo ng'is ni kata nitie yore moko maber ma ginyalo luwo manyiso niya notification no konego bed ni itiyogo mar wacho ni koro manyiso ni nokiwacho koro okibidhi mbele nikech seche moko nitie ga ng'anyo manyalo biro ni kawuono wawach ni wadhi ichiew to pi onge to ineno ni koro idhi e ng'anyo onge nafas mar chiwo notification manyiso niya ni pod chiko yie ni mar wuok e ndara mondo idhi e ng'anyo notification onego bed ni obila duoki to nyisi ni ng'anyo ok nyal dhi mbele konyisi maber ni ng'anyo ok nyal dhi mbele nikech wawach ni riwruok moro nosechiwo notice kata dhi tiyo gi ndarano omiyo gikwayi ni mondo ipang chieng' moro to to sheria ok oyie ni ginyalo nyisi mana ni ng'anyo ok dhi mbele chal ka gima ikwayo permission mano ponono nyalo bedo ni duoko penjo mano penji kae ka wanyalo yudo ote machalo kamano ote mara mano ote mane nitiere kacha e mbui mar Facebook wanyalo yude ka ma ote mano kelo kaka kod Joni Ratego ng'anyo mar tarik 20 ne ok opuodhi gi sirkal ere kaka obila nonego we dano ochokre mane penjo matika hapo nani saduoke penjo miduoko mana sana mwa Mombasa aseduoke anyalo medo lere maber en niya katiba article 37 oyie ni ng'ata nyalo dhi ng'anyo mak mana ni onego bed ni orito kwe to kendo be ok oting'o gik moko manyalo hinyo dhano mano kende gima katiba kwayo to manyiso niya kidhi e Public Order Act koro wacho niya ene ma koro chiwo maber kaka onego bed ni ng'anyo inyalo timo ochiwo ratiro maber kaka onego bed ni ang'o monego bed ni itimo ng'ama nie ng'anyo onego bed ni tiyo nang'o to bila e Public Order Act no yiene ni mondo okony jopiny mondo tim ng'anyo maber manyiso ni e sheria no wacho ni onego bed ni
ichiwo notification. Aparo ni emomiyo joni penjo ni be ne opuodhe gi sirikal. E notification no en mana ni japiny wacho ni kiny wadhi e ng'anyo kama chal kama. To sheria wacho ni onego ichiw notification no ndalo 3 kapok ng'anyo timre. Kata kik kal ndalo 14. Manyiso ni obed kind ndalo 3 gi 14. Iwacho ni chieng' ma kama wabro dhi e ng'anyo. To chiwo notification no ok nyis ni ikwayo ni opuodhe ni katiba osepuodhe. Manyiso ni ng'ata nyalo timo dhi e ng'anyo. Manyiso ni onge ng'anyo inyalo wacho ni ok opuodhi onge gimoro aina. Ni ng'ano nyalo penjore ni kora ipo udhi timo nonro e obila mage. Obila mane otamo jok ma ingech wacho koro ma paro machal mar Joni Ratego ni Facebook ka oneno mabende achiel kachiel. Openjo kanyo ni koro ka ok opuodhe obila onego bed ni tiyo gi yo mane. Sewacho kanyo ni ero chike ero yie mondo ng'anyo odhi nyime. Manyiso ni kata kutimo nonro e gino ma katiba bende oyie. Kamano ahinya. Penjo mana penjo kamachielo kaunti ma Kisumu. Inyalo miya pachi bende mano audio gada okinyi ma kawuono. Penjo mana wego kacha en ni ng'anyo mamuol gi ng'anyo ma ok muol ipoge nade. Koro ka un jopiny kaunti kacha kendo ratiro mar oganda ere kaka ing'iyo na dieri mane chalo kama to obila onego rakre kod giyo machalo nikech koro ng'anyo giduto gitiyo gi tear gas. Obed mamuol obed ma ok muol tear gas ni kacha. Koro ipogo gi nade e kindegi? Erokamano. Ng'anyo waneno clip mo South Africa manyo otimo ng'anyo sama nyo jo Kenya be time ng'anyo. Waneno kata jomo ng'ol people mar disable ema nyo bedo mbele idiro gi riembo gi dikni go mbele. To dhano mokadho elufe madhi na milion to rwako uniform achiel to giwuotho magiluwo ndara ter ka giwer to moko be lemo. Mano ng'anyo mamuol. Thurwa ka ng'anyo mar ji 20 nyalo bedo ng'anyo ma ochochni moloyo. Ng'anyo mar ji 20 kende nyalo bedo ng'anyo makelo lweny ma ok inyal ng'eyo. To mane kama chik wacho ni onge kwayo ma katiba wacho nikech ka law mar Public Order Act ma owach kanyo no to gi the constitution owachi the supreme law ma this country and the constitution, and therefore ka constitution osechiwo ratiro naudi, the constitution osechiwo ratiro ne jo Kenya. These other laws waluongo ni subordinate laws gin koro ginyalo mna bedo kaka ogaye gichalo policies mamoko matindo mane bwo chike machalo County Government Education Acts gitie gik miluongo ni policies ango. So constitution ema chiwo teko to ka constitution osemiyo Kenya teko Kenya nyaka ti gi teko ne momiye constitution gi ratiche sovereign power ni ye kanyo e article 1. Gima duong' ahinya machende thurwa ka en ni jo thurwa odhi believe seche moko politicians jogo motelo nwa masamoro miyo wiwa wil kata gi luwo chike moko matin wang'iyo mana the body language kata warito gima ng'ato wacho makanye mwadhigo e tok chik. Koro miyo ka en chik matiyo ji te, chik no tiyo president, chik no tiyo asla miluongo ni asla mane lumni no tiyo wate, to wanyalo ng'anyo ma chik opuodho, ng'anyo mamuol ma at the end of it ka utieko ng'anyo ma ng'ato ting'o mana pi momodho, ng'ato ng'anyo ma ng'ato go mbaka gi ng'ato. Wanyalo kata ng'anyo kwa bed piny chien kucha ndalo moko ne wadhi kata hunger strike. Inyalo paro ndalo ko igwa mwere giri ma karwa giri ne wadhi ng'anyo ma hunger strike. Mano mana ng'anyo mwabira piny gi korwa nono endara kata lum kata park. Mano ng'anyo mamuol. Wanyalo boycott kata gigo mowach ni wa boycott gi. Wanyalo kata tamore wuothe nderni mamoko, wanyalo kata tamore dhi chirni mamoko, wanyalo kata tamore golo osuru mano ng'anyo mamuol. So ng'anyo mamuol nitie ma ja Kenya pod nyalo chief. In fact Mahatma Gandhi e India no kelo lokruok e India
piny ma dhano nitie million through using non-violence. And mane ng'anyo mamuol, mane mwawacho nonego bed ni wadhiye ka wakawo gine mar Magadi mar India mano chenjo India through using non-violence. Non-violence is the way to go. Ene kama nyaka wadhi kwa rito chik to moko oketho chik. Mae gima between now and ng'anyo mabiro mbele kage nyaka waduto kech wan te wan gi responsibility. Un kaka jo media usetimo munyalo, and I want to say ni usetimo ka dine uonge di koro piny ne osewang'. I remember ndalo Motela, ndalo Hamisi Temo Giri, ndalo Geri Oduor Giri, ndalo KBC. Gigi makamagi ne ok ji nyalo ng'eyo ni ji tho kata ji hinyore ila makoro ne waneno. So keep wawit the games mwasetimo. Nyalore, ng'anyo mamuol nyalore because osenyalore kendo pod biro nyalore. Yudhewa kata ogandawa manyaka wawuogo, nyaka wa provide leadership waduto mondo mi wachop kama wadwaro. Agone erokamano ahinya Udi Ogada. Ang'e ni kinde bende ringo mapiyo ahinya, nitiere ote mamedo donjo kata ka wantiere Facebook. Anko Oriwo Samuel oyawore ahinya kendo wantiere chenro mar piny. Erokamano. Vincent Kajomo neno chenro achiel kachiel ka nitiere kanyo Nuka Success Organization. Erokamano ahinya. Machielo Michael Dibuoro wacho ni tij obila en keto arita makare, ok odhi ataro mar chik. Wawinja ne ote machielo mantiere kar kae, ote makoro bende wuok e Facebook kacha mondo mi ang' wayudane paro mantiere kar ka. Aya, Ochieng Collins wacho kanyo ni Clovers oyawre pej na Migosi Evans ni be chik oyiene. Aya, ni be chik oyiene obila tiyo kod live bullets kuom keyo joma ng'anyo. Penjo mar ariyo, ka obila manie ground otiyo kod order from the commanders to execute gigo maricho, wacho ni mane waneno e ng'anyo ka, en ng'a mabiro bedo accountable, commanders koso obila go giwegi? An Ochieng Collins mar Nyakacha Poko. Ote no biro ni achiel kachiel. Ang'eni ka wachieko kuma ang' wayud paro mamoko bende mantiere kar kanyo. Nitie moko mantiere mbui mag Facebook, SMS line bende oyaw, wantiere ka. Ote mar Mark Sami Anyanga ang' wasome ka waseyudo duoko mantiere ka sani kuom Evans. Erokamano Collins kuom penjo no. Mokwongo mana kaka ne wasewache cha, wan gi chik manyiso obila kaka onego bed ni gitiyo gi bunde. To chik no wacho ni bunde onego bed ni en atua mogik, manyiso ni gimoro amora kotamre mosechako gi baton cha, ochako kata wuoyo gi jong'anyo kowinje, otemo tear gas pod okuwinjo, otemo kata tiyo gi blanks, miluongo ni blanks gin bunde moko ma okiny ng'ato, risasi ma okiny ng'ato, otemo gimoro amora motame. Nyiso niya, kotemo gitemo tame, pod chik ok oyie ni onyalo go bunde, onyalo chielo go bunde ne jong'anyo. Mana kaka nawache cha, chik oyie mana ni bunde inyalo go ng'ato mana ka ngima obila koro ni kama ochopo kama koro un kaka jong'anyo udwa nego obila, to kopogore gi mano to udwa nego ng'at moro mopogore. Ka wache maler en ni protecting life mari of the officer or life of the other person. Mano kende sheria. To wang'eyo maber ni ng'anyo be kidi to gi gik moko ma jong'anyo moko tiyo gogo nyalo chuno obila mondo ti gi live bullet, nikech ka koro neno ka idhi nege, dong mano en be koro nyalo chune mondo tigo. Koro gima kwayo jopiny ni ng'anyo iluongo ni peaceful assembly. Ng'anyo nyaka bed ng'anyo mar kwe. Sheria okorito ng'anyo mora mora ma ji oting'e gik manyalo hinyo ngima dhano. To mar ariyo openjo kendo ni to commanders kapo ni nitie polise moko ma gin go kata ng'anyo kanyo ma igone gi simu to yudo orders tinyiso gi ni kendo gigore gi jong'anyo, mano chik ok oyie. Chik wacho maler ni obila mora mora mokawo orders ma chik ok oyiego to kendo sigono ene moting'o. Koro manyiso ni ng'ata kik wach ni kata ka in ofisa polis matin to jatendi ogocho ni to nyisi order ni go ng'ani bunde. Sheria onyisi ni mano order ma obila ok onego bed ni kawo. Ma en kokawo to mano kendo sigo ma ene moting'a ting'a kende. Erokamano. Aya, erokamano ahinya. Wadogo mondo mi wakaw wach mogik. Wach Evans. Wach Evans, no? Meda gimoro Audi. Hello. Section 49 an okadwa wuoyo sheria ma ok make reference,
Section 49 of the National Police Service Act is very clear. Wacho niya, ni any police officer who shall obey illegal order shall be personally liable for an offense, for a criminal offense, and shall be charged in a court of law. Mangiso, ni Section 49 of the National Police Service Act 2011, oketema technique any legal instruction by senior police or superior officers against the junior officers. My legal should not be obeyed. Junior officers, because can you obey the legal orders, they shall be personally liable for offense. Mane momio Section 87 who create internal affairs unit, ma police ila ma junior no ma ichuno no tim gimo imio legal order no nyalo di to internal affairs unit come in mondo otemano. Yena muda wachi ni the fifth schedule, the fifth schedule, National Police Service Act, the right of arrested persons. Bende police nyakalur ni kata jonganyo go we go bonde kata kiki mako gi ratichi gi kata samo mako gi no near Schedule 5 of the National Police Service Act, near Section 49 of the Constitution of this Kenya. Constitution Article 49 of the Constitution, this Schedule 5 of the National Police Service Act, and the same. Omi aja penyi ratiro mora ni kata kosenganyo kata kopono ma odhi tok chik mo make kata kanga do yoro chik ratiche te ubiru retain. Article 239 of the Constitution 5, Article 239(5), wacho ni the powers of the National Police Service is subordinate to civilian authority. The power due to ma police ne go gik magin go tego and subordinate to the civilian authority. So the custodian of power and Japan. And lastly, the object of National Police Service under Section 244, the object of National Police Service, ni police nyaka create a broader relationship, a cordial and broader relationship. Gija pay Article 244E. Magigik mane katiba, leave alone the National Police Service. Mai kama wan kaka jukidu na ratera. Emwangi yoga sama police temu gige kata gik machalo kamar. Bendo luo chik, bendo leo those provisions of article. Nyaka chakuyo ka wacho several articles of the Constitution and section of National Police Service Act, police manual, police standing orders. Magi gima wakame bende wangi yoni chike giutigo kako nego temgi. Kamano. Audio gada wach mari mogik kawuok e studio ma Kisumu nyalo bedo mar diche ma kawuono ng'anyo pod ntiere ka chieng' wuok tich kaachiel koda ka chieng' tich ang'wen mano juma mabiro. Da appeal ne leaders wa kamora mora leaders ka we leaders ta we political leaders we leaders mag kanisa we leaders mag johala leaders wa bede urupin to maloyo areas wa ma chalo ma wa ne gi motimo ma investment nitiere gi mondo mi ng'anyo mabiro kata mabiro go te otimore nikech en ratiro ni nyaka gibedi to investment mawa mwandu mawa gigo ma wan go ma bang' ng'anyo kwatieko to wayude konyruok gi wang'i kaka wabiro protect gi to maduong' moloyo ni namba mar youth e Kenya ka to moloyo dalo ma Kisumu ka ni malo youth ma onge gima timo sere wachak ng'eyo kaka yudhe gi wanyalo engage gi yo mamoko mondo mi kochopo seche gi to gi take advantage nikech gionge ga gik ma gitimo mondo giketh gigo ma waloso. Ma en gima ywak ma waseywago, ma en ywak kata gavana nyowuoye nyoro dakwa mano ni warit ratechwa, warit ratech jomoko, kik waprovoke police, waneni ng'anyo to wadhiye kit nyaka wadhi mondo wadwar ratechwa. Erokamano ahinya Audio gada kene studio ma Kisumu. Erokamano kuom Ruto matoko Ramogi TV. Evans Okeyo. Wach mari mogik ka watieko sani nonro bende udhi bedo kotimo e gwenge mathoth e wi weche mathoth ma oluwo. Ote mari nyalo bedo mane bende ne oganda e obila jogo motimo go nonro gi jogo duto mane sector mantiere. Erokamano. Mokwongo daer mar puoyo obila ma ne otiyo maber kendo mano otiyo maber e bwo chik kaka chik ochiwnegi mang'eny no otiyo maber. To jo Kenya owetewa gi nyimenewa manoko ma kendo chano ni bro dhi e ng'anyo
chik to yie ni ng'anyo nyaka udhiye. To ma chik oyie ni ng'anyo ma ji dhiye en ng'anyo mamuol. Ng'anyo kendo ma ji goye koko ma imaye nyawadu ma ikethe mwandu, mano ng'anyo ma chik ok orito. Manyiso ni ka ji dhi oko e ng'anyo, warit kwe to warit jowetewa moko. Kik kendo ing'iyo ng'at moro man gi simu emimayo simu kendo idino ne owadu moro iketho mwandu ne mosetiyo ne matek. To daher mar nyiso jopiny kendo ni wan kaka IPOA wachiwore kendo wawuok oko, wabro medo timo nonro kendo wabro ng'iyo kaka polis tiyo mondo wane ni gitiyo e bwo chik. To kendo mogik koro akwayo jakenya moro amora mane ohinyore kata kanoneno ka polis moro amora notiyo e yo moko winjore mondo kelnwa report namba mana wacho cha 1559 kendo en igoya agoya ma pesa ming'adi onge, iluongo ni toll free. To ka nitie obila ben manineno kotiyo maber ahinya madiher mar mondo obila moko be oti kaka notiyo, to pod igonwa mana simu mondo wapuoye mondo wamed nyiso obila mamoko be oti mana kamano. Erokamano ahinya Evans Okeyo kaachiel koda ka Audio Gada ma obedo wende odiochieng' ma kawuono ka nitie studio ma Kisumu e studio ma Nairobi kar ka wagono erokamano ahinya kamoro amora monji. Nyakwaru Moga Jwang' wena mondo mi walore gi kanyo dakika osekalo 55 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono ka koro donjo sechego mag onyango idhi yudo pado manyien. Yena mondo mi katieko elo Sharon Ng'ao kod Joyce Oduor, jogo duto mano keto chenro biro ne yo makare, jomak duol, jogo mane picha ka, director Obado kawuono, gi jogo duto bende maloso weche manyien e konde mopogore opogore. Kaka ono tude nyaka gi joja oko kanie county ma Mombasa. Wagonu erokamano ahinya. Weche mathoth dhi biro ni weche manyien mag migago ka gi kacha ka ono chieng' tich ang'wen, weche manyien mag ang'ichwelo kod oimore nitiere Ramogi TV. Kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma Okeyo nyaka Sango. Walore gi kanyo. Oriti Nyasaye mondo oriti kiny watim gima watimo kawuono e yo ma opogore.